Mawuok e gwenge mag Ukambani osingo mar tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e choro dongruok ne jopiny. Jatend piny madhi nyime kod limbe mare mar ndalo ang'wen e gwenge mag Ukambani orwako oganda jo Wakamba kata okwayogi mondo githegre gi siasa mag bet e kweth makodo sirikal kinde ka kinde. Ruto oseyo kweth mabalo kod sirikal kuom kwedo chenro moro amora ma sirikal ochako. Chris Owino nigi mathoth. Jotelogo mane otelne kod gavana ma Kitui Dr. Julius Malombe wacho ni oganda jo Wakamba bende nyaka pon olemo ma jomoko pono kowuok e sirikal matiyo. Sasa ni ni wakati wa maendeleo. Unasikia? Wakati wa kazi, wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa. Ni nyinyi mtaamua, na mtaangalia watu na mtawapatia marks, na mtasema huyu amefanya, huyu atafanya, kuambatana na vile tunamuona, na kwa hivyo ni nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu maendeleo, kazi tuendelee naye. Na wakati huu Rais William Ruto ndiye yuko kwa kiti. Sio mtu anasema gavana anafanya hivyo. Tuko hapa kwa sababu ya kushikana tufanye kazi. Na hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamii? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa mnisikize vizuri. Josiasa motenore kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka osebedo ka sayo jatend piny William Ruto kuom loko toke ne gwenge mag Ukambani e seche mochiwo chenro mag dongruok ne gwenge mamoko. Kata kamano, jotelo mane oteno jatend piny William Ruto e limbe mare ma kawuono e kaunti ma Kitui okawo chung' mopogore ka gipuoyo chenro mag dongruok ma giseyudo e bwo telo mare. 1963 ile maendeleo inaendelea saa hii Kitui County, hawa wananchi hawajaiona tangu tupate uhuru. Kwa hivyo umetuangalia sisi kama marafiki na tumesema asante sana. Kuna wale ambao tuko hapa tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Hii ni timu ya kuweka stima. Hii ni timu ya kuweka barabara lami. Hii ni timu ya kuleta title deed. Hii ni timu ya maendeleo. Hii ni timu ya kuleta soko. Hapa Mwingi North, wakati ulichukua serikali yako, ingawa hatukukupea kura nyingi sana, lakini ulitambua na ukapea watu kazi hapa. Tuko na watu wako kwa serikali kwa parastatos wanne kutoka Mwingi. Korka kore, Ruto osoko wang' kweth mobalo kod sirikal kuom thuo jopiny kod sirikal mare kaachiel gi nyayo siasa mag sigu. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. E limbe mare ma kawuono, Ruto opogo bok mag lope maromo 15,000 ne jodak ma Kitui chako chenro mag kongo apeni kod gero ute manyasani. Chris Owino, Ramogi TV. Erokamano nya Chris Owino, mano bende lipot.